Jatelo manyien mar migao mar thieth Duale osingo bero sekta mar thieth ka koro kawo ayanga migao mar thieth. Duale mano kawo telo kawuok kuom Dr. Debra Baraza Mulongo oyango ni obiro kelo lokruok e chudo mag gope mag SHA ka chenro mare en ni chudogo ibiro bed kitimo tarik 14 dwe ka dwe. Bende Duale osingo kedo kod achudhe mowacho ni osekelo lal e sekta mar thieth. Jafwambo marwa Judith Mondi lero no wachni. Tarik 1 dwe ni mar Ang'wen obedo odiochieng' ma okwongo mar jatelo mar adek e migao mar thieth nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza chak tich. Adhi Duale okawo tich ayanga kowuok kuom Dr. Debra Baraza. E twak mar Duale kod jofwambo e log tich mar migao mar thieth oyango ni nitie achudhe maromo milion 3 kaluwore kod ripot ma piny owacho nigo ma oduono aguche ne Chayef duto ma ochako go tich ayanga kendo odhi miyo kum kaluwore gi chike ma pacho ka. A forensic audit was done. 3 million fake people who are accessing NHIF resources were found out. We have their names. Those who used a biometric fingerprints that don't belong to the original person. And if I am pushed to the wall, there are institutions in this country, not the Ministry of Health, that deals with the fraud, independent institutions. We will push their names and we will push their facilities, entities and locations. Jatelo ni ma osebedo e paw siasa kuom ok tin ne higni 20 nyalo bedo ni ong'eyo mathoth maling'ling mag thieth mantie pacho ka. Duale koni thoth yedhe ma itiyogo e pacho ka gin bandia kendo e moko kuom wich bar ma odonjogo e migao ni en tieko kendo timo apedha mager ne achudhe gi ma okoni osebedo ka nego jo Kenya. There are many fake drugs. So pharmacy and poison board database is integrated into this system. And ask yourself a very good question. Why is the mortality rate, women who are dying when giving birth, why is the mortality rate very high in this country? Our neighboring countries are doing better. Because some of the drugs given to those mothers to stop bleeding are not the right drugs. Kae odiochieng' ma okwongo ni bende osingo kelo kwe kinde kod ute thieth mani kod rak kod okumba manyien mar thieth mar SHA. Osingo chulo gope mag SHA tarik 14 dwe ka dwe. Thieth ne jotuo ma oketie ute thieth mag jotuo ma ohewre bende okoni dhi medore nyaka 28 odiochieng' ka odiochieng' ka jotuo mag kansa bende omed kadigi nyaka 550. SHA will settle hospital claims by the 14th of each month. NHIF used to do 6 months and more. So by the 14th of every month, SHA will settle all the hospital claims by the 14th of each month. As earlier pronounced by His Excellency the President, effectively to today, 1st April, the ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person. Duale odonjo e telo mar migao ni e kinde ma midhiero kama oriwo ng'anyo mar jochiw thieth ma opogore kod ute thieth bende limbo. Judith Mondi, Ramogi TV.